Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar surrender. Agone Ruoth ni erokamano motimo ng'wono e okinyi kendo arwaki e program mar Injili. Walam Nyasaye. Wuoro maler, Nyasach Ibrahim, Isaka kod Jakobo, Jaler mar Kalvari, Nyasach gode aore kod nembe, Wuoro ma nyaka chieng', Nyasaye maklo, Nyasaye marambi, Ruodh Jesurun ratego. Yudo duong' gokinyi ka wapaki kendo wapuoyi Nyasachwa e chenro misaye timo mondo wawinj kuomi. Yud duong' kiwigwedho janeno kendo jahera mar TV. Nyasaye miwa kwe ka lochni nenore kendo rohoni maler okaw thuolo mondo owuo kodwa. Asemiyi duong' nikech in gi teko e nying Yesu Kristo akwayo. Amen. Arwaki kendo e thuolo ma Nyasacha otimonwa ng'wono mondo wawinj kuome kuom wachne mangima kendo abiro somo wach Nyasaye mwayudo e Mathayo, Mathayo 2 matindo 1 nyaka 10 wacho kama. Mathayo 2 matindo 1 nyaka 10 mawacho niya, kane Yesu onyuol e Bethlehem mar Judea e ndalo mag ruoth Herode, joma riek moa e yor wuok chieng' nobiro Jerusalem ka gipenjo niya, ere jal monyuol ruoth jo-Yahudi? Nikech ne waneno sulwene kowuok, omiyo wasebiro mondo walame. To ka ruoth Herode nowinjo kibaji, nomake ahinya, gi Jerusalem duto bende. Mi nochoko jodolo madongo gi jondiko duto mag oganda, mopenjogi kama onego nyuolie Kristo. Jogo nodwoke ni, e Bethlehem mar Judea, nikech kamano e kaka janabi nondiko niya, kendo in Bethlehem me piny Juda, ok idong' chien ngang' e kind joloch duto, nikech in ema joloch nowuogie kuomi, mano kwo joga Israel. Eka Herode noluongo joma riekgo apanda monono kuomgi kinde mane sulwe onenore. Noorogi Bethlehem kowacho niya, dhiuru unon wach nyathino ahinya, to kusenwang'e kelnauru wach mondo an bende adhi alame. Jogo ka nosewinjo ruoth, ne gidhi adhiya, kendo sulwe mane gineno kowuok notelonegi nyaka obiro mochung' kama oporore gi kama nyathi nitie. Kane gineno sulweno, ne gimor ahinya. Somo machielo wabiro yudo e jobura kata jong'ad bura. Somo machielo wabiro yudo e jobura 5 matindo 20. Somo machielo wayudo e jobura 5 matindo 20 mawacho kama: lweny notimore ka e polo, sulwe me kuondegi nokedo kod Sisera. Amen. Wach ma Ruoth omiya tinende mondo wawinjre kata ujumbe mar wach madwa ni wawuoye en sulwe molal. Sulwe molal. Nyasachwa gi ng'wonone kaka Nyasaye en Nyasaye, alamo kuom ng'wono gi dwaro mar Roho Maler. Ni Ruoth otimni ng'wono ibed gi winjo malach. Winjo malachno biro miyo elruok matut ma Roho Maler biro wuoyogo kodwa, biro chopo kodi e oriya kata kiwango machielo mar yudo wach minyalo gowo godo kuom wach Nyasaye. Wach Nyasaye nyien pile, wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Ang'eyo ni Nyasachwa nigi gimomiyo oloso thuolo mondo owuo kodi, kendo oloso thuolo mondo in bende irad kod dwaro mar polo e ngimani e weche duto manade ma Nyasaye otimoni. Asomo kuonde ariyo. Asomo Mathayo kendo achako asomo kitabu mar jong'ad bura. To adwa nawuo kuom sulwe molal. Mokwongo kapok awuoyo kuom sulwe molal, to Ruoth runga mondo wawinjre ni to sulwe en ang'o. Sulwe gi dhok machielo en nyota. En hap ng'ato kata gweth ma ng'ato ago ir Nyasaye. Sama onyuol nyathi, inyuolo nyathi katin, to inyuole komiyo lwete. Miyo lwete no oting'o ape, kendo ape no olaro gi jasigu. Jachien ong'eyo chakruok mar gimoro. nyaka gikone moloyo mar dhano nikech dhano ne mokedoga ahinya nikech ok odwar mondo tich Nyasaye odhi maber bende ok odwar mondo nyota kata sulwe ng'ato ogow kaka Nyasaye nowalo kendo opango ne ng'ato. To mae momiyo Nyasachwa omiyowa thuolo mondo wayud weche minyalo fuon minyalo nono modhi gi iye mag nyota kata sulwe mar ng'ato. E thuoloni ng'ato ka ng'ato monyuol e bwo wang' chieng' nigi nyota kendo ng'ato ka ng'ato nigi sulwene kendo ng'ato nigi mpango kata chenro ma ruoth nopangone koa e min. Wan gi weche moloki e wi ng'wech kata e wi dongo e wi wuoth mir ka ng'ato ok chal gi kaka nopange. Gigi owil kendo oloki. To kawuono wach miwuoye nyalo duoko nyota mar ng'ato kare ma nyoselal ma onge. Wachno apime kod ndege. Ndege olosi to ndege nigi gima iluongo ni black box. Black box ema nigi database mag weche mag siri mag ndege. Sama ndege opodho to imanyo black box to obiro ulo gima nokelo podho mar ndegeno. To wach mawuoye kod sani en wach man gi loch kod teko ni ngima ng'ato oting'o database. Database mar ngima ng'ato en e nyota mar sulwene. Sama e nyota mar sulwene nenore to nyiso gima ng'ano en, nyiso kuma ng'ano biro gowe. Mano e gima adwa ni wawinjre e thuolo ma Ruoth otimona ng'wononi. Ka ng'ato dwa ng'eyo kuma odhiye, to siri mar destiny kata go mare ni e lwet Nyasaye. To wan gi joma jokuoge ma jong'ad ji, ma joroch elruok kata dongo kata gowo kata database mar ng'ato. Wachno nyalo miyo ng'ato gima nyoru keto kuome rochore ewi dongo kendo lal. Onyalo wuok ng'ama tin mabith ma wiye ler, onyalo wuok konyuole ng'ama ratego marambi ma jatelo. Database no biro chopo kode kama odhiye. To wan gi joma ong'eyo somo wechego kaka somo e kitabu mar Mathayo. Mathayo wuoyo kuom nyuol mar Yesu Kristo wuod Nyasaye. Yesu nonyuol e Bethlehem Juda kama Maria kod Josef nowuoke mondo odhi okwan-gi. Gin be gidhi gibedo e nonro mar joka Juda. Sama ne Yesu odonjo e piny ka malero ni nonyuol e Bethlehem Juda ka Maria dhako mane ruoth owalo oting'o ichne to nyuole. Bang' nyuolne ajuoke kata joma riek mane odak yo wuok chieng' mago joma nong'eyo nonro mag somo weche mag sulwe mag ji gi dhok masani iluongo ni astrologists joma somo weche modhi gi iye mag sulwe mag nyota kendo ka gineno ng'ato to ging'eyo nyota wan gi joma kong'eyo chuny lwet ng'ato to ng'eyo nyota ne kaka chalo wan gi joma kong'eyo kata wang' ng'ato hie to ng'eyo nyota ng'ato jogi be kama ne gibete gin ajuoke mariek joma no a wuok chieng' ne gidak kuma weche chakore ne gidak kuma weche kwongo thinyore kapok ochopo ne ogendini mamoko kanyo ema ne gisome nyota mag ji to ging'eyo weche monego timre gi ndalo monego gitimre to gik monego timre e pinje mane gidakeno to kanyo bende ema ruoth ne elonegi weche mang'eny sulwe ng'ato kaka wasomo wacho ni ka nonyuolo Yesu ja Nazareth sulwene nothinyore kendo nonene e owuok chieng' kama chieng' wuoke kanyo nogo ema ajuke nonene magi neno ka sulwene ok sulwe ma kawaida sulwene ne nigi weche madongo e iye sulwene noting'o loch maduong' sulwene noting'o ogut nyota mar telo mar ruoth kuome sulwene noting'o jal mabiro reso Israel e lweny kod pek mar twech mar Satan sulwene noting'o gweth mag koth dhano. Sulwe mar Yesu ja Nazareth ne en sulwe mopogore gi sulwe te. Wera sama juoke nonene, ne gimanore kod gik moko ma nengogi tek. Sama ne gineno sulwe, ne gia malo nikech sulwe wuoyo. Sulwe ulo gima ng'ato en. Sulwe ulo chakruok kod giko mar ng'ato. Sulwe ulo siri ma Nyasaye opando. e nyota kata ngima ng'ato. Sulwe ulo gima Nyasaye dwaro notimre ne ng'ato. Agone Ruoth erokamano. Chieng' moro ka Josef maka Jakobo ne nindo to wang' omiye sulwe mag joodgi mag nyithindgi kendo Muma wacho ni noneno sulwe 11 gi chieng' kod dwe mago gig anga mag polo mag roteke manyiso ler odiechieng' to nyiso ler motieno kendo nyiso gik madongo mag Jehova. Wachno nomiyo wang' otimo neno ni sulwe ne rieny maloyo sulwe mag owetene. Mano ne nyiso gima Josef en, kendo wachno nochopo kare. Chieng' onogo ma Josef noa malo mondo koro obed ruoth mar gavana mar piny Misri. To wachno ka Jakobo nowinjo to nowacho niya, nenore ni kata wan gi minu wabiro lami. Nyisore ni wach mane Jehova oketo kuom Josef ne ok en wach matin, ne en wach maduong'. Sulwe e ngima ng'ato. Wach masomo wacho niya, lweny nowuok e polo e kind sulwe e polo kucho ma sulwe nokedo gi sulwe mar Sisera. Sisera ne en ruodh Asuria. Sisera nobedo e ndalo ruodhi e ndalo dhako miluongo ni Debora. Kendo Sisera ne kedo gi jo-Israel. Lamo mane Debora olamo e tie othidhe e kind Bethel kama noleme gi Jeriko wacho niya, wach Nyasaye nolimo Debora. Sama wach Jehova nolimo Debora, njili mar ono noa malo mondo oyaw lweny gi Sisera, jal mamayo Israel kwe, jal moyawo lweny gi joma ler mar polo. Sama Debora nolamo, lweny nomuoch. Jehova Nyasachwa notugo lweny e polo kapok ogo Sisera e piny. Lweny okwongo muoch ka Debora wacho ne Barak, ni winjo Barak, kata idagi dhi e lweny, kata iluoro lweny, to lweny ok nobed mari, lweny en mar dhako. Chieng' onogo ka Sisera oseyawo lweny to Nyasaye omiyo dhako Debora loch e lwete. Wach nomiyo Sisera wang' onindo e bade dhako ma Jael. Gima temo wacho en ang'o? Gima tieko ng'ato go nyotane, gima mayo ng'ato kwe mako nyota, gima mayo ng'ato geno, go mar ng'ato mako nyota, gima tamo ng'ato chopo lek mar chunye mako nyotane, gima tieko ber mar ng'ato loro nyotane, gima ketho nyalo gi teko gi duong' gi weche madongo mag Jehova riwore nyota mar ng'ato. Wach malero sani wacho niya, juke no a wuok chieng' gidonjo e piny Bethlehem Juda sama ne giwuotho sulwe nogo mane Nyasaye osegolo loka mar wuok chieng' mondo odhi odonj Bethlehem Juda onyis jal mosenyuol ni nyiso piny duong' mar Yesu. Amina Nyasaye maler, ng'ama ler mar Israel ruodh ono, jal man gi teko gi loch, Nyasaye maratego marambi, en kende manosewale. Gone ruodhno ni erokamano. Wach malero wacho ni sulwe molal wan gi ji ma kata kowuoyo thuolo maber ma Ruth otimoni sulwegi noselal gidong' opoklo gidong' nono gidong' e chandruok gidong' e ywak gidong' e odayo gi wich kuot gidong' ka bi maber man kuomgi onge ne gia piny ka gibith ne gia piny ka gin gi chia ne gia ka gin gi geno maduong' ne gia kineno gik madongo mabiro timore e ngimagi kata kamano Mumba lero ni nyota nolal mar jomoko bende kaka mar Yesu sama ne ajuoke odonjo Bethlehem Juda ne gidonjo ka Herode ndalo nogo ruodh Herode ema ne ruodhe Juda ne gidonjo e rangaye gidonjo e od ruoth seche gogo sulwe nolal ma sulwe ok ochako neno kendo ae gipenjo kama onego nyuole ruoth wach nowacho niya ne onon ni to en kanye monego nyuole ruoth wachno nomiyo Herode chunye ochandore gi Jerusalem duto ni to en kanye monego nyuole ruoth. Noluongo jodolo, oluongo ajuoke gi joma riek, joma jonon weche man gi siri mag kitepe mag weche mag keno mane ondiki. Ne giyudo ni diere piny Bethlehem Juda, ok en dala matin e ruok. Jonabi nokoro kamano kuome ma ruoth nowuokie mabiro waro piny ngima. Gone ruoth erokamano. Duong' pak odogne. Kata obed joma sulgi nolal, jal milero kuome biro duoko sule chwo kod mon molal maonge geno ma geno olalnegi, joma ywago dayo ma piny orwenyo. Wach maler obiro kelo geno ne sulwegi moselal. Ok odewore ni sulwe nolal kanye, ok odewore nang'o ma nolalo sulwe, ok odewore wasiki notimo ang'o, ok odewore ni joma kedo kodi nowacho ang'o e nyotani, ne gitimo ang'o kuom sulweni. Wach malero nigi teko, nigi loch ma notimore e ndalo Muma ma nokelo geno e piny Bethlehem Juda. Gik madongo nonenore, to mano e wach monego igowie ni be inyalo paro ni adier mane kaka onego ibedi, adier mane kaka onego idagi, mane kaka onego ibedi. Ng'ato owilo nyota, idong' opoklo, idong' nono, idong' adong'a kanyo photocopy, original to onge. Original odhi mabor, original ng'ato olalgo, original jachien oloro. Haleluya! Duong' odogna mina jateko, ng'ama ler mar Israel, jaler mar Kalvari, Nyasaye mar ambi mar mbaka, amina jakondo mula, raboni ruodh teko, ruodh ler, jal man gi sulwe abiriyo no. Muma lero ni adiera sulwe no olal, ma joma ne dhi manye yukego odhier nono. Bang' ka gin giwuok kanyo, kosenon moyudi ni jalno onego nyuol Bethlehem Juda, ne giwuok e dalano ma giwuok oko mar pinyruoth mar Herode ma jatelo, jal mane Nyasaye ok dwar mondo ong'e siri mag weche mane onego timre. En be nogalore. Kata kamano, kama ne gidonje nomiyo sulwe olal. Mano emomiyo Nyasachwa ne ok dwar ni mondo siri mar ler mar polo onere Bethlehem, onere Juda kama Herode nodakie e Jerusalem. Malero niya, sama ne giwuok, sulwe nochako thinyore. Ka sulwe ochako thinyore negi, to Nyasaye malich mane gineno cha, gichako neno duong'ne, kendo ne gimor ahinya ma gipako Nyasaye, mane giil ka gichikore. Sulwe ne koro telonegi, dhi nyisogi gima wuon sulwe kama nitie. Sulwe no telonegi, nyisogi yo kama onego giluw. Sulwe no telonegi, nyisogi jal monego mi duong'. Gibaro gi gigegi kama ne ok onego gidonjie, omiyo sulwe olalo wegi. Gone ruodhno erokamano. Wan gi ji mang'eny mane obaro donjo e weche moko, moko nodonjo e juok. Sama ne gimulo juok kamano, nyota margi mane onego giyudi noloki ataro kod ajuoke joma riek, monyotagi nolal. Wan gi ji mane omulo bilo, ma bilo noketho kargi, bilo omiyo nyotagi olal. Wan gi ji mane odonjo e richo, mane otimo richo magalagala kama Nyasaye ne ok morgo, gik ma ok mi nying Nyasaye duong', gik mane gidonjego nokelo lal mar nyota mar sulwegi, ma jachien noloro nyota. Eka wan gi jomoko ma jomoko emoniang'negi, aeto neno nyotagi, nyotagi konyo dala machielo, nyotagi konyo nyithindo moko, nyotagi konyo mon wetegi, nyotagi konyo chwo moko ma wetegi. Ka nosene ka nyota ne ber, en ng'ama nyota ne bith, ng'ama kane a piny ni nene konyalo bedo lawyer, ni nene konyalo bedo engineer, ni nene ko ng'ama nyalo bedo jatelo, manyalo bedo ng'ama duong', ni nene ka en architecture, nyota ne wacho mano, ni nene ka en ng'ama japuonj mabiro bedo japuonj, ni nene ka jadolo, jal ma ruoth owiro kendo walo, ni neno ka nyota ne rieny. Gone ruodhno erokamano tinende kod okinyi. Nyasaye malich mar mbaka mar kedo kelo wach monego wawinjre gi dhako kata dichwo ma kata nie keny nyota ne noselal, kata en e ode nyota ne onge, ba oko chunye chandore, chuny nogole e kwe, chuny nogole e dongo, chuny nogole e ber mar ngimane, chuny nogole e hape, chuny nogole e loch maduong' mane Jehova walone. Hallelujah. Glory be to Jesus. Nyasaye maduong' mar loyo mar kedo, Nyasaye mar ambi mar mbaka, Nyasaye mak law, jal mabiro dwoko nyota. Wan gi jomoko ma nyota gi mar keny nolal, kata en kanyo ndale masongo, ndale madhi ok onyal yudo kama onyalo tede. Gone ruodhno erokamano. Wan gi joma nolokro urini malok neko tim neko, baba e ndara, baba e chirni, chamo pok rabolo. Mane gima jachien omako. Wan gi mane oket puth motame wuoth, nolok nyotane molore, ok onyal dhi maber. Wach malero gi sani dwaro yawruok gi paro malach mar ng'ama elruok otimorene mondo one gima time. Wach malero gi sani dwaro ng'ama neno. Joma noket muofni bang' ka nonyuolgi ka gineno, nyotagi noloki moumgi gidong' e mudho, tachgi ok nyal rieny. Nyota en taya, en ler mamenyo ne ng'ato, en ler matelo ne ng'ato, en ler mayawo ne ng'ato dhoudi, en ler machopo ng'ato ir joma onego chop kode e lek mar ngimane. Wach malero sani en niya, ajuoke nodonjo ka Herode chieng' onogo sama ne gidonjo. Muma lero ni sulwe nodaro weyogi, ne gidong' e mudho mandiwa, ne gidong' e lal, ne gidong' ka girwenyo. Haleluya! To ne ok gidhi ka ging'eyo, ne ok dwaro margi, gin bende gipenjo to giweyo chomo wang'gi kuom sulwe. Ji mang'eny oweyo luwo sulwegi, gidonjo e weche moko ma ok bi go kodgi dwach Nyasaye. To ma emomiyo ichiwo chwo kata ichiwo mon ma nyo jowasigu osemako nyotagi. Wan gi ji mang'eny ma jasigo nindo e nyotane, momiyo jomoko leko thuonde, jomoko leko joma gogi, jomoko leko joma degi, jomoko leko nam oling'e nam, jomoko leko bur matut mosoye oninde, jomoko leko thuonde malagogi, thuonde oninde nyotane, okaw nyotane otere kombe mag thuonde mag juok, mag thuonde mag majini, mag galagala mondo omak nyota. Odong' ka en odong' nono, odong' opoklo, odong' photocopy. To mae wach momiyo ilero meja, jal manyalo dwoko nyota mar dhako kata dichwo moro. Wan gi nyiri mane a piny ka wigi bith ahinya, ne ok onego gigo wiye chode mar opamo mar ndara. Kata kamano jasigu nowilo nyotane, mogolo ne mare mar keny, ogolo ne mare mar hape, ogolo ne mare mar berne, aeto oweye pap. Chien okete pap oko, odong' gi nyota mar galagala, mar chode mar tho, mar chode mar guok, mar dwanyruok mar Satan. To wach milero kawuono, nigi loch, nigi teko mar timo ne ng'ato ono. Ng'ama chunye oelore maneno gima timore, mawacho ni adier kata ka an adak adak kamano ok ane ber. Ng'ato somo adiera, en gi papers, rieko to wene, nyota mar tich to onge, ok onyal tiyo. Koyudo tich ndalo matin kodhi timo interview, sama odhi e interview no, nyota ne osegol, ok onyal deliver, ok onyal kalo penj mar interview. Gino loro ne omake. Wach malero gi sani en nyota miduoko kama nyoselalie, kata ibedo piny iwinjo wach mar Nyasaye, ing'eyo kama nyota ni olale, bi ing'eyo kama opande nyota, bi ing'eyo kama olornie nyota ni, bi ing'eyo gima oninde nyota ni, bi ing'eyo gima ochamo nyota ni, bi ing'eyo gima oloro nyota ni, bi ing'eyo gima oumo nyota ni. Wawuo kode wach ma Nyasaye osekelo, nigi teko, nigi loch mar duoko nyota mag nyiri molal, mag chwo molal, mag yawuoyi molal, mag mine molal, ma kata en e ode onge nyathi, nyota ne olal, chindo oloro nyota, odak adaka mano, en apoyo madichuo, nyota otamie. Wan gi joma ondulme, gogi piny kama gintie, gin joma ok nyal dhi nyime. Gimomiyo on ndulme, nyota ne olal, omaki e anga mag kor lwasi, oloro nyota ne, ok onyal dhi maber. To wach milero kawuono biro yawo anga mar nyota mare, one gik madongo ma Nyasaye timo. Haleluya! Iwinjo nade? En ang'o mineno? Ere wach ma chunyi neno ni kod sani? Ere wach maro maler yeloni kuom nyotani? Ang'o matimore gi nyota? Mama ne nyithindi kaka chal. Jal ma nyonyuol ka nigi geno ni nyithinde biro a malo mondo okel ber. Nyithinde biro kelo geno gi dwoko maber ne rangae. Nyithinde biro kelo pak. Nyithinde wigi bith kendo biro kelo geno. Chindo oloro nyotagi. Gioe kong'o gi nyasore gi ran. Gimadho kong'o ma gichwe umgi. Gimadho nyasore ma wigi omuoch. Giwe somo gi e kore. Wan gi joma nyo nyotagi ber. Chino rondo nyotagi. Nyako gowe ich ka ndalo podi. Sama pod onego dhi skul, wach no oketho nyota moringo we sikul olal. Agone Ruoth erokamano. Wan be gima ok onyuol, gino gole agola, gima gole no bokia, mi odhi olal kamano, mogore kare kod dichuo moro, ka ndalo ne ma keny podi, wach no olal gi nyota. Duong' odog na mina jaler. Agone Ruodh no ni erokamano. Nyasaye maratego mar mbaka, Nyasaye mar kedo mar nditi, Nyasaye ma pok olo, Nyasaye ma bado timo chuma, Nyasaye mar ono mar mbaka. Kata obedo chuma jachien oketo, ok onyal bedo gima nodago. Gino okete gi misumba. Ujal matedore kende, ujal ma kong'iewo ring'o. To mako gi tiende to ng'ado gi pala. We kaka ng'ano chalo, ng'ano kwamo ni kende. Un ema numiyo adiera nyaka jobocho keto weche mag ng'ado ring'o galot ing'ado chuth ne ji. Mago chunyi mag wauni manolewo maonge kwe, jal ma piny ochamo, jal modak kende to en be en wuod wegi moro manoa piny ka nigi chia, jal mane iparo ni inyalo ne nonde, inyalo ne kothe gi dongo. Kata kamano e chien odagi. Wan gi joma jochiende nyoyo goyo godo mondo obed yaya, gibedo joma tiyo ne ji, joma nonego bedi jok mosomo manyota girieny e mier girange ma gi ae. Wan gi chuo moko mobedo abeda jolwedo, gin shamba boy. Gima timore ne gin ang'o? Nyota ne nolor mane otame amalo, notame dongo. Wach malero nigi teko, nigi loch ni ng'ama chunye oelore mawacho niya, an ema olor nyotana, an ema anyuolo niang'na, an ema osiepo niang'na, an ema aonge kod ber, an ema ok anyal amalo, an ema giga kethore. To chunyi koyawre ibiro yudo nyotani kendo kuom wach ma Roho Maler osekelo. Jal man gi teko ewi nyota, ma nyota ne rieny molo nyota duto, en Yesu ratego, en e ruodh yogni. Yesu ne ruodh Orion, ruodh sulwe gi chieng' gi dwe. Gima tame onge kata mana sani. Kiwinjo ka yie oseidhi, kona winjo ka nyotana nomaki, fwenyo gima osemiya digni, sefwenyo gimomiyo abagni, sefwenyo gimomiyo achandora, sefwenyo gimomiyo ok anyal songo, sefwenyo gimomiyo aparach, sefwenyo gimomiyo genona olal, sefwenyo gimomiyo mor mar chunya onge, sefwenyo gimomiyo sigo chaya, sefwenyo gimomiyo yora rochore, sefwenyo gimomiyo gik mane lweta lal. En nyota ma nyoseloki. Wach milero kod sani nigi teko, nigi loch. Wuon sulwe reso mina, iluongo sulwe mar okinyi ratego, en ema en gi nyalo gi teko. Sulwe nigi rieny molo sulwe mamoko. Kata mana sani kiyie iweri gi richo, iwe chode, iwe kwe, iwe gik magalagala, iwe timbe magalagala mag richo, iloko ngimani, ikaw Yesu, sulwe ni biro rieny kendo. Idwaro Yesu wuon teko, jal manyalo golo e chunyi magalagala, jal manyalo yawo yore manyoselorore, jal manyalo mako badi kendo, jal manyalo tugo weche manyoseridi, jal manyalo gonyo gik manyolorore, jal manyalo wuoyo gik manyosepande maduokni e lweti kendo. Kiyie kuom Yesu wuod Nyasaye, wach malero nigi teko, nigi loch. Okinyi wacho ni e Yesu ja Nazareth, jal man gi sulwe abiriyo, jal ma sulwe rieny matek, jal ma menyo mudho nyaka ndiwa magalagala mag jochiende, ok odewre ni nyota ni kanye, kata nopande mabor, kata notere bwo nam, kata notere kor lwasi, kata notere kemba mag ajuke, kata notere majini ninde, kata notere mopande e bwo liete mag joma nonindo, kata notere molorne kamoro mokunye bur gwe. Wach malero nigi loch gi teko. Amina jakondo mula. Wan gi joma onegi tuoche. Newera sulwe gi noselal. Mar ngima nosemagi. Aeto on tuoche ngimagi. Gin gi tuoche magalagala. Tuoche ma ok nyal chango. Yesu jal milero ratego. Osea malo mondo sulwe ne orieny kuomi. Kaka yie ka walamo kodi sani. Ka pachi oyelore. Ine gik madongo ma Yesu timo. Amina jakondo mula jabaro nam. Yesu chier latho ruodh rukwe. Yesu amina ono birigedia. Janyalo mar Kalvari ruodh ono. Sana jachungo yamo yaye. Yesu jal machiero gi mosetho. Yesu jaduok geno ne joma geno gi olal. Yesu komanda mar lweny mar kedo. Apaka kida jateko. Ya malo koro marage dhakoni. Ya malo irar gi kijanani. Ya malo imi joma dwaro tije sani. Iwar chuny joma richo mako. Iwar chuny joma jochiende oketho ngimagi. Iwar chuny joma nyotagi oselal. E okinyi ni Nyasaye irianyo chuny jalcha, chuny dhakoni mondo badi malich ogore kuome. Alamo kodi kiyie ka Yesu Kristo timoni ng'wono, inyalo mako TV kama intie, inyalo go chongi kichomo Nyasaye, inyalo olo pi wang'i nyime, inyalo kawo geno manyien kendo. Walam Nyasaye mar mbaka mar loyo. Apaki jatend lweny, Nyasaye malich mar nditi. Ruoth wan gi ji, ruodh kerubi, a ruodh serafi, akida jatelo mar polo gi piny, ma nyota gi noselal. To nikech oseyie kawuono mondo odog ir Yesu, owe richo, owe mudho, owe chola, owe timbege magalagala. Ruoth koro duokne nyota, Rabi koro duokne nyota, Amena koro duokne nyota, jatelo koro duokne nyota, Osana koro duokne nyota, Amena koro chunge nyime kendo imake gi lweti makorka chich ka tekoni nenore, kata obed jugi momako nyota, wasetamo lochgo te e nying Yesu Kristo wakwayo, amen. An ma wuoyo kodi an Pastor Alfred Odoyo. Awuod Nyakach, Nyasaye otimona ng'wono mondo wagerre kuom wach Nyasaye. Kendo adier ka in gi wach midwa nokonyi e lamo, in e thuolo mar gochona. Namba ne en 0723 396805. 0723 396805 kata 0101 396805. Airtel en 0101 396805. Mano inyalo yudago. Antie piny Nairobi ka ema yale Yesu Kristo. Kendo an e piny Makongeni, kendo an e piny Kibera be. Branch wan go Makongeni, Kibera gi Dandora e piny Nairobi. Kendo wan gi branches nyaka e piny Nyanza, Kisumo, Rabuor, Kabonyo, nyaka piny Kasagam, piny nyaka Urwa, piny Iringa wan gi branches. Nyasaye mondo otim ng'wono kendo olochi ne ng'ato ang'ata man gi dwaro, kendo Nyasaye mondo oting'i malo. Ministry mantie iluongo ni God's Divine Word Ministries, kanyo kama wayale wach Nyasaye, kendo Nyasaye mondo ogwedh jotich Nyasaye, Nyasaye mondo oting'wa malo e wachne, Nyasaye mondo olochnwa. An thuolo mar konyi, kata idwaro lamo, kata idwaro mondo yal injili, arwaki. Nyasaye mondo ogwedhi e nying Yesu Kristo. Amen. Shalom. Amina. Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar surrender.